Erokamano kuom kit Ramogi TV kaendi. Jood bura koro golo milome ni thoth mbalariany mag sirikal ochomo podho kaluwore kod yo marach matend tat somono tiyo kendo tayo kodgi matiyo omenda e yo marach mar sirikal. Komiti mar od bura manodadho moko kuom jotend mbalariany kamoting'o ma Embu kod Technical University of Kenya yango ni thoth jotelogo tiyo arietha kod omenda mag sirikal nyaka chenro ma ok opuodhi. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Thoth mbalariany mag sirikal e pachoka osebedo ka thembo kuom thuolo bora sani kaluwore kod ng'ikruok mar omenda. En gimomiyo mbalariany ma Moi nolor kendo chuno sirikal mondo ket omenda e chiere kaluoro nitiere ni moko kuom mbalariany mamoko e pachoka bende ochimo mana yorno. Liet nosaso od bura kawuono e kinde ma komiti mar od bura mochung' ne nono chenro mag dongruok mag sirikal nokelo jotend kuonde tiegruok mamalo e mbero maliet mar lero kaka ne gitiyo kod omenda mag sirikal. This contract was extended a number of times and it raises a number of questions. Was this extensions within the required period or was it done after the contract had expired? And were they approved? Were they approved? Is there any minute from the council? Or could it be professors running this institution as personal property? Vice Chancellor mbalariany ma Embu Ngire Daniel Mugendi dhoge nomoko e kinde mano penje gimomiyo chenro mag gede mbalariany no leo kod gima nomiyo ojulo budget mar chiemo e ikomenda mar 2023-2024. How do you revise your expenditures upwards with no regard to, without seeking for approval? Vice Chancellor, Embu, University of Embu. And you see, if we cannot tame this behavior, it is dangerous that the Vice Chancellor decides how much to spend and how much not to spend. Kocho petela paga chiel no chuno komiti mondo chiw kum mar chulo omenda moyo milion 3 ne jatend mbalariany no kuom rem duoko penjogo kaka owinjore. 3.844917 payable in 6 months. And not from the university. The Vice Chancellor must pay from his own monies. Chalma kama ne idhongase kinde dadho jatend kar tiegruok ma Nairobi National Polytechnic mano laktar Glory Mutungi. Why didn't you get the aging analysis from the system at that time? Your finance officer is telling us he complained he had to call those people. So you are contradicting yourselves. Madam Principal. Yes, sir. Yeah, you heard what your finance officer is saying. Yeah. Please talk. Yes, he has corrected by saying that the system still gave what was required. So he was lying. Piny norenyo Glory gima nomiyo neno malich ka gima ok owinj kata dhok mipenje godo kaka omenda notie tat somono. Did you understand the question? Yes, understood. Please proceed and answer. Chair, what I would say is that the difference in the statement of changes the net answer of the... Sorry? Jakom mar komiti no koro nyiso luoro ni thoth mbalariany tiyo arietha kod omenda mag sirikal gima kidek podho thothgi kogolo siem ne jotend mbalariany go ni biro kawnegi okang' mager mar chik. Universities, most of them are going down. And I think as a National Assembly, we are trying our best to ensure that we avoid a scenario like the Moi University scenario, where now even students go up to 8 years without graduating, which is a very unfair thing to happen. We are monitoring TUK very closely. We really have a lot of problems in the TUK, where some of these institutions cannot even pay cannot abide by the statutory requirements. The retirees' money, pension, and all that. Mbalariany ma Masai Mara bende sani kalo achiedh nade mathoth ka od bura singo mar nono chal mare machiegni ni mondo rese kapok opodho. Simpros Okinda, Ramogi TV. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen